mag wuora, jodala mageno, agoni Ruodhwa kendo Nyasachwa ni erokamano kuom loso thuolo majaber machal gi ma mar mondo wawuo kodi e kit weche machal nadi ma Jehova oloso e thuoloni. An mawuoyo kodi nyinga Pastor Goro Ongaro Isaiah, awuok e kanisa mar Bahati Ministries Israel Ler e piny Kayole. To kapok wacho wach moro amora jodala mag wuora, to wadhi kulo wiwa piny mondo wami Nyasach polo kod piny duong'. Jehova iber manade Ruodha chunya odendi jatend lweny. Erokamano kuom loso thuoloni mondo oyal wecheni ka kindeni pod nitie. Ruodha eroni malich mondo osir wach tho Kristo mar polo mana kuom nying Yesu. Amen. Johera mag wuora, adhi wuoyo kuom jasigu. Jasigu ma kata kiyudo tich to litne. Jasigu ma kata kokendi to litne. Jasigu ma kata kikendo to litne. Jasigu ma ok nindi sama inyiewo gachi idhi godo kaluo to openjore nochakore nade, oyudo kure, nyathi joka ng'ane manyocha nwang'eyo ka be kata dalagi be wang'e kaka chal, ochakore nade. Kata mana gwendi emodhi e puothe to obayo gi rungu mondo gwenono kare olal nono. Jehova chika mondo awuo kuom jasigu ma sama inindo to en to ok onindi. Chunye chandore oparore malit kaka chieng' moro achiel kaka dalanino nyalo kungore gi ume. Okinyi Jehova Nisi Ebeneza El Gibo Jehova Yahweh ochika mondo awuo kuom jasigu. Awuoyo kuom ndiko mawuok e Wuok 15 matindo 9. We asom gi mondiki e Mumb Jehova mar polo. Jasigu nowacho niya, analawgi. Jasigu wacho nobiro lawo ma kata wuoyi som madhi oko, kata wuoyi som madhi e pinje maloka, kata nyako tedi madhi e piny moro mabor. To gima jasigu to wacho e lewe ma kata obiro e arus mari, kata obiro limbe e ot mobede kona moro, to wang'e chengo ot, owacho ni ma to adwa lawo ma juki. Kendo ang'eyo ni ma to pien, odwa bedo e pien ka mok ochung'ie. Mano chunye yalo ne gik magalagala ma jasigu Satan osepuonje e dhood chunye. To Jehova chier mar choke Yesu komanda mar jolweny ochika kawuono mondo achim jasigu tir nikech nitie Yesu chier mar loyo. Ja-Nazareth molo lweny e musalaba. Wach ni biuru duto te joma ogangore gi misike mapek. Abiro kawuono ni abiro bedo abiro yieyou. Misikego wan kod Yesu manyalo yieyowa misike mapek. Mano omako nyar ng'ato momiyo iye rame pile kod pile, onding'e rame pile kod pile, tiendene ok oyudi. Koyudo pesa to ong'eyo ni mano dhi nyuome osiptal. Wan kod Yesu manyalo rucho gima ondik kuom ng'ato ondik e Jo-Kolosai 2 matindo 14. Ni norucho gima nondiki manotweyowa. Kata jasigu kele sama nade, wan kod Jehova El Gibo, wan kod Jehova Shama, wan kod Jehova Shalom, wan kod Adonai, Nyasachwa mapok olowo. Kata jasigu wuok kowacho ni dalani ok nosudi, kata diel ok nodonjie. Onge gima nobedie dalani maber pile kod pile, biro bedo ywagruok kod muodo lak. To wan kod Jehova manorie bade sama jo-Israel ne wuok e piny Misri e piny jela e piny twech. Sama Manuel norie bade nam nogo sarut ni Yesu ja Nazareth. Duong' odog ni kidi mar jogedo sima mar dhood Juda. Musa wacho ne jo-Israel niya, Ling'uru aling'a kawuono dwa neno gima Nyasach polo gi piny dwa timo. Kata jasigu luw bang'i ma Farao ne luwo bang' jo-Israel. Chunygi ool, chunygi onyosore. Moko kuomgi ochako ywak giwacho ni to wanatimre nade? Moko chako ng'iyo nyithindgi kaka nyithindgi pod tindo, nyithindo mako minegi matek. Nochuno Musa omaka Amram oluongo Jehova wacho ni Ruoth ne. To Nyasachwa mapok ma ite ok odino okone Musa ni winji nyis jo-Israel niya giwe luor kawuono nitie Jehova mar polo Nyasaye matimo ng'wono dhi oloso yo kama yo ok nyal bede mana mogo sarut ma jo-Israel onyono lowo motwo kama ne nitiere ga nam. Kawuono ni wawacho ni tuo momako ng'ato no niya, nitie Jehova mang' notiek tuoni kawuono ma ng'ato nyaka chung' malo. Nyaka nyak, nyak, nyar ng'ato mosenyier niya to onge kod nyathi. Wan kod Jehova manoloko nying Ana ma Ana oting'o nyathi e tiende modhodho ma ji oneno kotere klinik e lela. Wang'eyo Jehova manokawo nyathi mokete e lwet Sarai moloko nying Sarai mokone ni nyingi kochakre kawuono iluongo ni Sara. Ere go ng'ama nade mawacho ni Yesu donge ditimna kaka nitimo ne Sarai, kaka nitimo ne Ana timna. We asom gima ondiki. Jasikwa nowacho niya, analawgi ma jukgi, anape mwandugi Kendo anayak gimoro amora madwaro. Mano jasigu nigo gadiera. Nodwa peyo gimoro amora ma in go. Kata en mana kwe mar ot. Jasigu wacho nodwa peyo. Mad nokoke madong'ie. Ma ng'ato wach nabiro fundo gigena ma a. Ma dichuo wach ni chieng' moro kiduogo ka to iniyud ka onge. Mano jasigu nobiro mopeyo dagno. Moka gimoro amora ma jaber. Ma dichuo dong' mana gi pete, dhako dong' mana gi pete. Mano emonyiso jowadgi sama giwuotho ka gidhi e chiro. Owacho ni mon wetena be munena ni. Bende ne an mana nyar wegi ndi abende kama nadake. Bende ne an dhako ma yuochene noluoro. Nyaka mon wetena mane adak godo bende nomiya mana luor. To piny en mana piny. Kawuono wakelo Yesu komeko manyalo duoko geno kama geno onge. Sama nodonjo dala gi Lazaro ma ja Bethania, oyudo ka nyimine Lazaro ywak malit. Owadgi achiel kende ma miderma ne mane gidong' godo. Lazaro marama osekawo, oseik Lazaro. Sama Yesu meja nodonjo, okewo ji Yahudi wendo. Sama Yesu nodonjo, Manuel wacho ni goluru kidi oko. Kidi manade manoket ma jasigu noketo. Kawuono wagole oko kuom teke Yesu Nazareth. Kidi mar tuo, kidi mar dhier, kidi mar koko, kidi mar lwenje, kidi mar gope e nying Yesu ja Nazareth igole oko kawuono ni. Sama nosegol oko, Manuel wacho ni mondo mi ogol gik mane odal godo Lazaro, gimoro amora mane onal godo ngima ng'ato kawuono ni e nying Yesu ja Nazareth momiyo ng'ato ok nyal go okang' e ngimane. Kawuono wagonye e nying Yesu mar polo, e nying Yesu ja Nazareth. Ondike Isaya 22 matindo 25 ni chieng'no musmal manogur matek nopudh oko e nying Yesu ja Nazareth. Nahum achiel 13 wacho niya, chieng'no nyororo nochod oko. E Zaburi, e Jeremia 40 matindo 4 wacho ni kawuono agolo nyororo oko e lweti, ok kiny, ok orucha, ok dwe manyien. Kawuono gima nade ma jasigu noketo e ngimani, Jehova ochiko mondo wawach ni ibiro gole oko sani. Duong' odog ni wendo. Mumba kona e ngeche 30 matindo 30 ni mokwongo en sibuor. Yesu were mwalando ni ma sibuor. Ratek lweny mwawuoyo kuome ni ma sibuor. Ja Nazareth ang' nomor matek kuom gima nade matimore kit ngima ng'ato. Ang'eyo Yesu ka Jehova ondike fweny 3 matindo 8 ni kawuono aketo dhoot e mbeleni ma onge ng'ama nyalo loro. Kata wasigu nobiro sa otieno sama ne unindo mowacho ni dhok ok bed e dalani keny ok notimre. Kawuono Jehova keto dhoot e mbeleni ma onge ng'ama nyalo chako loro. Kata ne giwich gibi giwich ang'owa sa adi tich adi. Wan kod Kristo mowacho niya, kawuono aketo dhoot e mbeleni ma onge ng'ama nyalo loro. Acha wacha niya, kawuono ni kata keny mara onge ng'ama nyalo loro, kata pith mara onge ng'ama nyalo loro, kata ohanda onge ng'ama nyalo loro, somb nyithinda onge ng'ama nyalo loro. Mano Jehova ema owacho e fweny 3 matindo 8 ni kawuono ok kiny. Aketo dhoot e mbeleni ma onge ng'ama nyalo loro. Ondike e sa 54 matindo 17 ni onge gi lweny molosi mondo inyi mano inyi. E nying Yesu ja Nazareth we luor. An kod Jehova El Gibo. Ondike sa 45 ka Jehova wuoyo kod Kuros, ruoth mohero wacho ni winji Kuros, kawuono ni amako badi ma korachwich mondo ilo wasigu mochung' mbeleni kendo kawuono ni abiro piyo gode mogangore mochung' e mbeleni gibed gode machalo nade mosetemnegi mosewuothnegi ma samoro rombe osedhi nyaka dhok kod diek kawuono ni adwa piyo godego duto te nyaka gode mag achaye momiyo ng'ato ichayo nyaka e anyuola nyaka e plot nyaka kama otiye abiro piyo gode mogangore e nying Yesu ja Nazareth nyaka nying machon mane ondik kuom ng'ato japuonj nyalo rucho ondiki kamano jo-Kolosai 2:14 ni norucho gima nondiki mane otweyowa duong' odog ni were maklo dog ni ja Nazareth Zaburi 40 matindo 2 wacho niya noywaya kogola e chuodho motimo todo mano Jehova El Gibo Jeremia 23 matindo 29 wacho niya wach Jehova en chalo mach kendo chalo nyundo mabaro lwanda matindo tindo kawuono ni wakawo majno wakelo wach niya Jehova Shalom Nyasachwa maduoko kod mach Nyasach Elijah manoduoko Elija ka jolam Baal 450 obet mag Ashera kod Dagon bende obet. To seche mane Nyasach Elija nobiro, nodwoko gi mach. Ka Baal otamore dwoko, kawuono ne wawacho niya, nyaka ng'ama tuono nyaka chung' malo e nying Yesu Kristo, nyaka ng'ama onge kweno nyaka kawuono ni kwe donji e odno e nying Yesu ja Nazareth, nyaka ng'ama ohande okwamo no ero Owacho niya, ohala ni nyaka chung' malo e nying Yesu ja Nazareth. Ondike Jeremia 30 matindo aboro ni kawuono aturo jok moketi e ng'utino, kawuono jok moket e ng'ut ng'ato, kawuono ni jok mar dhier, jok mar tuo, jok mar chandruok e nying Yesu ja Nazareth. Ituro jokno e nying Yesu ja Nazareth. Duong' odog ni wendo. Iber ja Galili. Iber were mapok olo. Nyasacha ng'ama loyi to ere ruodhwa. Jeremia 15 matindo 20. Agoni ni erokamano thuon mar Galili jadolo. Yesu ber manade thuon mar kedo. Jeremia 15 matindo 20 Mumb Nyasachwa wacho niya, asomo gima ondiki e Muma maler mar Jehova. Duong' odog ni jatend lweny. Abiro loki motegno kaka eh, ka ohinga mar chuma. Bed ni wasigu noseramo ne od ng'ato. Jehova oyie kawuono ni niwe luor. Nitie Jehova mabiro mako badi ma korachwich. Kosemako badi ma korachwich to dwa loki motegno kaka ohinga mar chuma. Gibiro temo gotieno, gibiro temo godiochieng'. Gibiro temo gokinyi sama pod ji nindo, gibiro temo godiochieng' sama udhi e puothe. Gibiro temo sama gibiro e arusi, gibiro temo nyaka kama itiye. To Jehova wacho ni we luor, we yiengni. E Isaya 54 matindo 17 wacho ni onge gi lweny molosi mondo inyi mano inyi. Kendo adwa loki motegno kaka ohinga mar chuma mano Jeremia 15 20. Jehova Nisi Ebeneza El Gibo Jehova Shalom. Oyie nodwa losi motegno kaka ohinga mar chuma. Mano Jehova Shalom chuma ma ok yiengni. Wacha wacha ni Jehova kawuono loka kaka ohinga mar chuma. Ma wasika ok nyal yiengo e nying Yesu ja Nazareth. Kata gibi gi tuo ok noyienga. Kata gibi gi dhier ok nochop kuoma. Kata gibi ni nyithindo dwa tamore sikul koro. Jehova ibiro chielo nyithinda kod remo. Yesu ka Jehova biro chielo nyithindi kod remo. Sama jo-Israel wuok e piny Misri, e piny jela, e piny twech, e piny chandruok, to malaika mar Jehova obiro to owiro remo e dhoudi. Dhoudi mane owirie remo mag jo-Israel gi tho ne ok odonje. Kawuono ni kaw remb Yesu Kristo, wir godo dhoodi, wir godo nyithindo, wir godo chiegi, wir godo chwori. Wach niya, Awuona go rubber stamp mar Yesu Kristo e oda ka. Onge gi lweny molosi mondo ohinya mano ohinya. Jehova dwa loka kaka ohinga mar chuma. Duong' odogni. Abiro loki motegno kohinga mar chuma. Mondo eka isir jogo. Gibiro kedo kodi to ok giniloyi. Nikech abiro bedo kodi mondo ariti. Abiro resi kuom joma timbegi richo. Kendo abiro konyi kuom joma undu. Ruoth Nyasaye mawacho kamano. Jehova ogoyo rubber stamp wacho ni en ema owacho. Ondike fweny abich ni kawuono ni we ywak sibuor mar dhood Juda ema oselocho. Owacho ni abiro keti kaka ohinga mar chuma. Manuel ema oselocho. Obiro keti kaka ohinga mar chuma kendo wasigu ok noloyi. En owuon owacho ni we luor. Onge gi lweny molosi mondo inyi mano inyi we luor. Kawuono ne waywak nitie Jehova Nisi. Kawuono ne waywak nitie Nyasaye matimo ng'wono ne jomoyie. Kawuono ne waywak ondikie Mathayo 15 13 ni gimoro amora ma wuora manie polo ne ok opidho ibiro pudh oko. Kata obed ni nopidhe sa adi, opidhe tich adi gi jasigu. Hata nopidhe e piny nyar ng'ato ma nyar ng'ato ywak pile kod pile koywak komadho fwagro. Samoro ne osewuoth kode kocha mowuoth kode koni. Wan kod Jehova ma jaduok geno, Yesu ma jaduok geno kuom jomoyie. Oparo Paulo gi Sila kanie dier jela diutir. Jehova odonjo e jela koting'o master key. Mano Yesu komeko chir mar choke ja Galili. Opudho jela kod misene. Jela mar tuo ibiro pudh gi misene. Jela mar dhier, jela mar sasia, mar gombo mag gope. Ibiro pugo kawuono ni ma dhoudi duto te manolorore biro yawore kawuono. Wan kod Jehova manyalo loko nying ng'ato. Oloko nying Josef ma wuod Jakobo. Sama Josef dhi e piny Misri kotwe lwetene, owetene manondhoge nong'eyo ni mano oselal kare olal miru. Kare wan kod Jehova ma kata kari ni iparo nolal. Onyalo miyi jogi michak idog e kor gweng' ma jok manoneni nyaka dhogi moki. Mano e Jehova mwang'eyo manyalo loko nying ng'ato. Sama noloko Josef kigole e jela. jela mikete obedo prime minister owetene kane oduogo yude ne ok oyudo jajela ne ok oyudo ng'at mane otwe ne giyudo prime minister wacha wacha ni joma kiny nobi nena ok duogo yudo jatuo ma en an gidwa yudo ng'at ma kawuono ni osechango ok gin ja giduogo yud nyako ma gibiro wacho ni lorni. Ibiro yudo ka Jehova oserucho nyingno momi nyathi miting'o e tiendi miluonge ni min ng'ato. Jehova iber manade ruodhowa. Duong' odog ni ja-Galili. Ber manade chier mar choke ja-Nazareth. Parie mama ni ei wuora. Parie jaduong' ni ruodh lela. Parie nyathi sikul ni ruodhwa. Wang'eyo Jehova manoloko nying Jakobo. Oromo kod Jakobo e kidi mar Peniel. Okone ni winj Jakobo kochakore kawuono. Ok chak luongi ni Jakobo kawuono ni kata nying mag anyiera mag aseye nying mane inyiero godo ji e kor gweng' ni ng'ane gini ang'o mane dalagi ng'ane gini somo onge dalagi ng'ane gini nosomo to onge tije mabeyo ng'ane gini nodhi sikul to be kere gi rachre ruchre arucha Nyar joka ng'ane to onge gi kare. Wan kod Jehova mane oloko nying Jakobo. Ukoni ni winji Jakobo kochakre kawuono. Jakobo ok chak luonge ni Jakobo, iluonge ni Israel ng'at mogwedhi. Mano Jehova miye nying manyien. Jehova miye nying manyien ma kata min samoro ne kia. Jehova miye nying manyien ma samoro wuon ne kia. Jehova nyalo loko nyingi ma nyaka nyuola buog nono. Mano e Nyasachwa mwang'eyo ma kawuono ng'ato mondo oring odhi ire. Wach ni Jehova kaka niloko nying Jakobo, lokie nyinga kawuono mondo an bende kama ji luonge nying jok mokonyo gweng' an bende mondo oyuda mondo mi ares gweng'wa, ares dalawa, ares nyithinda, ares jaoda, ares chiega, ares kanisana. Wang'eyo Jehova El Gibor, ng'at moparo Esther ma nyathi kich. Ogolo Esther Ogole e bedo nyathi kich to okete mondo obed mikach ruoth. Pok odeko mondo Jehova otim ne ng'ato ng'wono. Pok odeko mondo Jehova mondo osir ng'ato. Pok odeko mondo Jehova mondo opar od ng'ato. Pok odeko mondo Jehova mondo oum ng'ato kod buombene kod tekone. Onyiso Jeremia ma wuod Hilikia e Jeremia achiel matindo chiko koni winji Jeremia kawuono ne akawo wechena taketo e dhogi kendo amiyi teko kawuono Jeremia mar muko gi pudho gi go piny kawuono ni ohinga kohinga ma Satan oketo e miechwa ohinga kohinga ma jachien oketo e utewa ohinga kohinga ma jachien oketo e tijewa ohinga kohinga ma jachien oketo nyaka e welniwa ohinga kohinga ma jachien oketo nyaka e pith magwa ohinga kohinga ma jachien oketo nyaka kuom sombe nyithindwa miwa teko mar muko gi pudho gi go piny Aeto Jehova losowa to miyowa nying manyien. Wach no biro losowa mwabed kaka ohinga mar chuma. Mano Jehova El Gibor, mano Nyasachwa mapok olo, mano Jehova Nisi, ng'at moparo Daniel ka Daniel nie bur sibuoche. Ruoth Darius mondo gokinyi oparo ni Daniel oserumo makare odong' miru. Noparo ni odhi romo gi choke lilo. Nitie joma paro niya ni kaka tuono omaki noero tuono biro tieko kodi e kaburini wachnigi ni an kod Jehova manyalo miyo ng'ato ne eh, second chance. Wan kod Jehova mabiro duoko na geno kata geno onge. Koromo kod Daniel koluongo Daniel, Daniel oyie en e kind sibuoche, sibuoche olokore wa osiepene. Kawuono Jehova mar polo gi piny biro dino wang' wasigu, biro mako lak wasigu, biro nego pach wasigu e nying Yesu ja Nazareth. Joma kiny nochako manyi biro bwok nono ama be mama mane oriembi cha ma kawuono duoge ode morito nyithinde ni ma bende jaduong' mane iwacho ni kare biro lal cha kara Jehova nyalo loko nying ng'ato wang'eye chier mar choke ja Galili Hosana manyalo timo ne ng'ato ng'wono ober ndalo kod ndalo wang'eye japuonj mar jalo Yesu ni to nyalo wang'eye ja Nazareth oparo Bartimeo Katimeo ng'at ma muofu masodore asoda piny masodore asoda kowinjo Yesu meja ka japuonj kale koro gweng' ogo koko matek owacho niya o nyakwar Daudi resa kawuono ni biro chuno ng'ato ang' nogo koko matek owacho ni kawuono ni wuod Jehova kawuono ni losa kaka ohinga mar chuma ok anadong' kaka dong' ni kawuono ni ok achak aywag kendo ni ani ithiro kara ating'o Yesu simba Ngeche pradek matindo pradek wacho ni mokwongo en sibuor, onge le moro amora maromo kode. Mano Jehova Nisi mwaluongo ni, mano Jehova Shama mwaluongo ni, mano Jehova Shalom mwadendo ni, mano Jehova Sabaoth, Nyasaye mapok olo, Ruodhwa ma nyinge ng'eny. Owacho niya, biuru joma ogangre gi misike mapek kawuono ni ng'ama nade bang' nokel tuo kawuono ng'ama nade bang' nokel ich maremo ng'ama nade bang' nokel wich mabero ng'ama nade bang' nokel dalane kawuono wacho ni Jehova kawuono ni iwacho ni kel gik magangora matek masando ngimana akelogi kawuono kating'o bedena malo. Yaye Ruodh Loyo, asesarenda e nyim lweny. Ruoth, ibiro timona ng'wono, ibiro para, ibiro uma, ibiro chiela, ibiro tira. Duong' odog ni ratego. Wang'eyo jakondo mula. Jehova mabiro siro jomoyie enitie ruodh polo kod piny. Ng'ama nade ma ang' nodhi ire kawuono kawacho ni Jehova ang' nitimna. Ruoth ang' ni jola, ang' ni para, ang' ni sira, ang' ni uma, ang' ni gwedha nyim mbesena. Mika abiriyo matindo aboro wacho ni winjuru wasika kik unyier kata obedo ni asepodho to Jehova biro chako chunga malo kendo, kata obedo ni dalawa oselwar, kata obedo ni tija nyo oserumo, wan kod Jehova mabiro duoko ng'ato e tich. Kata obedo ni ohanda nyo oselwar, ang'eyo Jehova mabiro chako duoko ohanda kendo malo. Kata obedo ni nyithinda nyo onge tije, ang'eyo Jehova manyalo chako duokogi e tich kendo. Yaye wasika, weuru nyiero, nitie Jehova mabiro timona ng'wono. Manuoyo nondike Mika abiriyo matindo aboro. Asika weuru nyiero, nitiere Nyasaye mar oganda lweny, nitie Jehova ma jatim ne ji ng'wono, nitie Jehova ma jaduok geno kama geno rume, nitie udi mosekethore mosekethore kawuono ni Jehova wacho niya, wasigu weuru nyiero, nitie Jehova ma biro riwo nyaka ot mokethore ni, biro loso ohala mokethore ni, biro loso dala moruchore ni, biro loso tich mokethore ni, biro loso nyaka nyar ng'ato ma kare onge ni, biro loso nyaka kar wuoyi ma osekare osekethore ni. Duong' odog ni ratego. Ber manade ja Galili. Wang'eyo wuoyi mane olewo e dho yawo higa 38. Sama noromo kod Yesu jaduoko geno. Manuel openje ni dwa natimni ang'o? Ang' nochuno ng'ato mondo obi kala kala ir Yesu gokinyi. Wach ni japuonj kawuono timna ng'wono. Wuoyi nowacho ni kawuono ruoth adwaro ni mondo mi achangi. Mane Johana abich noromo kod Yesu chier mar choke. Oselewo higa 38 e dho yawo, mano Johana abich. Samoro chieng' ne chame, koth ne goye. Samoro ne en koth mar pe, samoro ne en chieng' matarara. Samoro buru bende ne goye kama ne nitiere cha. Odong' nyamasi, odong' kende. Awuoyo kod ng'at modong' kende mawacho ni ng'ama nyalo resa onge. Asetemo koni ma resruok na onge, atemo koni resruok na onge. Awinjo Yesu ja Galili, ng'at manyalo duoko na geno kawuono. Awinjo koni ka Jeremia 44 matindo ang'wen nogolo nyororo kawuono ok e lweta, kawuono japuonj gol nyororo ok e lweta. Awinjo kondike Zaburi 40 matindo ariyo nobiro ywaya kogolo chudho moting'o todo, japuonj gola chudho kawuono. Awinjo kondike e fweny adek matindo aboro ni kawuono nibiro keto dhoot e mbelena maonge ng'ama nyalo loro japuonj ket dhoot e mbelena. Awinjo kondike e sa 54 matindo 17 ni onge gi lweny molosi mondo inyi mano inyi kawuono Jehova chiela. Irego ng'ama wadhi e nyim Jehova mawacho ni jaduong' kawuono tiparo par merwa. Jehova kawuono tiparo dalawa. Asomo kwan 23 matindo 19. Ber manade ja Galili. Kwan 23 matindo 19. Mumba kona niya, Nyasaye ok en dhano madoriambi. Jehova kowacho nobiro gonyi e jela obiro gonyi. Jehova kowacho ni obiro goli e twech obiro goli. Jehova kowacho ni higa ni yudo kari ibiro yudo. Pok odeko mondo Jehova otim ne ng'ato ng'wono. Jehova kowacho ni obiro miyi nyathi obiro miyi. Pok odeko mondo Jehova olok nying ng'ato. Ka Jehova wacho ni ohandi no obiro chung' malo obiro chung'. Pok odeko mondo Jehova par par ng'ato. Nyaka ot misegombo mondo mi igerno. Ka wane odni terane nyim Jehova wach ni ruoth kawuono. Awinjo kiwacho ni ibiro keto dhoot e mbelena maonge ng'ama nyalo loro. To in Jehova ma ok dhano. Osiepe jowuond ji dakika mogik to gilokore. Anyuola jolokre ne ji. Nyaka jochama moko be lokore. Ka gidhi loso aput moro kando. Giwacho ni a wuod ng'ane. Rit mondi nitie ng'ama nosekuongo ni e namba. Jehova to ok en dhano. Nyasachwa ok en dhano. Jatend lweny ok en dhano. Kowacho nogwedhi obiro gwedho. Kowacho noting'o malo obiro ting'o malo. Oting'o malo e nyim wasigu ka wasigu neno. Mano Jehova Nisi. Mano Jehova El Gibo. Mano Jehova Yahweh. Mano Adonai. Mano El Gibo. Iber manade. Nyasaye ok en dhano madoriambi. Oyo ok en dhano madolokre. Osewuoyo to dongo biro timo kaka owacho. Adier obiro chopo gima osewulo. Obiro chipo gima oseulo. Wadhi kodi e lamo. Jehova mar oganda lweny, Ruodhwa mapok olo, Osana ok in dhano. Kiwacho ni ibiro gwedho jogi, gwedh jogi Ruodhwa. Iwacho ni ibiro ting'ogi malo, ratego ting' gi malo. Chung' kodgi e kedo, yaye Nyasaye mapok olo. Sir gi kidi mar jogedo, yaye sulwe maduong'. To mana kuom nying Yesu, amen. Johera mag wuora, jodala mageno, an mawuoyo kodi, nyinga Pastor Goro Ongaro Isaiah. Ae kanisa mar Bahati Ministries ler e piny Kayole. Namba na madang' iyudago en 0733 79 49 10. Anuoyo namba na madang' iyudago en 0733 79 49 10. Namba na machielo en 07 kendo 07 aeto 70 53 76. Anuoyo namba na machielo en 07 kendo 07 70 53 76. Mad Jehova ma jasir joge osiru kawuono, osiru kiny, osiru ndalo ko ndalo. Amen. Oluonga jahera.